E kinde ma josiasa ma pacho kae dhi nyime kod uso ajenda magi ne jopiny, thuolo mar ndiko jogo ombulu manyien motelo ne yiero maduong' mabiro ne oyaw ayanga odiochieng' ma kawuono kod duol mochung' ne bago yiero e pacho kae IEBC. Kane otwak kod jofwamb weche odiochieng' manyoro, jakom IEBC Wafula Chebukati ne olero ni gigeno ndiko jogo ombulu manyien maromo milion 4.5 e okang' mokwongo kochopo e giko dweni mar apar. We have allocated 3 BVR kits per ward, which will be going around, and we are hopeful that we shall reach the target. But if we don't, then we shall be doing mass voter registration next year in January. The Commission's budget is 40.9 billion Kenya shillings. The allocation we have by National Treasury is 26.5 billion. E county ma Nairobi, IEBC geno ndiko jogo ombulu manyien maromo 1,500. Nyinga iluongo ni Albert Owino. Abiro ndikra ka jago ombulu ma Kibra constituency nikech en demokrasia mara. Anyalo wacho ni mondo giwuog mondo gigore ka gendikre ka jogo ombulu nikech en demokrasia ma kila ng'ato mondo obi mondo ogo kura. Kata kamano, kwan oganda mane owuok oko ma ndikore kaka jogo ombulu e Sarang'ombe ward e kar od bura ma Kibra e kaunti ma Nairobi ne en piny miwuoro. Kochopo saa 8 mar odiochieng', mana ji maromo 20 kende ema ne osendikore kaka jogo ombulu e Olympic Primary School. Moko kuom jopiny mane oloso kod Lolwe TV ne olero ni oganda matin kende ema osewuok oko kaluwore ni chenro ma kamae eka ne ochakore ayanga odiochieng' ma kawuono. Nyinga iluongo ni Samuel Otieno. An adak katwe ka Sarang'ombe ward. Wan jo Sarang'ombe, thoth ji mang'eny man gi kura mang'eny ma jok manche kubiro gi obiro mana joma tin. Wan jo Kibira ok wan jomoko ma obedo abeda maonge kura. Wan gi kura ya kutosa. Gima nyalo wego jo Sarang'ombe kuom ndiko ji mar ombulu mobiro ni joma ne gi vijende matindo manyocho biro ma pod ok ong'e gima dhi mbele. Ojitokesha mondo mi odhi jiandikisa kama jiandikisa kata obed manyiri manyo biro manyo donjo Sarang'ombe ka obed mon manche no kendi mapok nene okawo ombulu kata kitambulisho. Wadwaro ni mondo mi gijitokesha mondo gidhi jiandikisa na wengine pia odhi otem mondo mi odwar kitambulisho mondo jiandikisa mondo mi gibigo go ombulu ka geni ji na the numbers midwaro. An iluonga no Mondi Oyo. Aja dak Machimoni. Ada wuoyo kuom rowere ma Nyanza wa osebedo ga ni recording mar voters osebedo ga matin. Koro an gima nyangiso rowere ma mbesena kata ma ayo matin gi higa ni wang' ni kik wawach ni gini wasekawo. Wanyalo keto effort matin mondo mi wadhi go kura eka bed ni wan gi adiera ni gini wakawo. Jopiny go bende ne okwayo jotelo mag siasa mondo wuog oko mar jiwo jopiny mondo ndikore kaka jogo ombulu. Nyinga John Oluoch coaches. Gima nyalo wacho mokwongo wan kod leaders ma onego bed ni gi organize kaka inyalo land e gwenge te mondo jogo mapok ondikre mondo ndikre, kendo bende onego gi mobilize mondo giyud yo ma jogo mapod ok oyudo ID cards yudo godo mondo mi ji ondikore te, nikech nitie jogo mang'eny mosechopo 18 ma onge ID cards, especially young women. Bende onego bed ni leaders tudre kod joma odak e gweng' kata gi vijende modak e gweng' to gimiyo gitudre kod IEBC bende to gimiyo gi tich mar lando goyo ombulu, mar lando ndikruok e area ka area mantie within Kibera kata kamora mora e Kenya. Achiel kuom clerk motelo ne ndiko jogo ombulu e polling station ma Olympic Primary ne owacho ni en gi geno ni jopiny dhi wuok oko mar ndikore kaka jogo ombulu kochopo giko dweni mar apar. Mimi naitwa Philadelphia Odindo, verification voter registration clerk wa Sarang'ombe. So far we have around 10 here in Olympic Primary.
Yeah, the voter registration turnout is still low, but we are still expecting people will still come. So we still have a 30 days period, but they should come early so that they can register as voters. Nyakwamogi kodong mana dweche 10 kende to piny Kenya dhi yiero maduong' mabiro. Duol mochung' ne bago yiero pacho ka IEBC odiochieng' ma kawuono ne ochako ayanga chenro mandiko jogombulu manyien, kendo jiwo maro en ni wajiwo jogo mapok ondikore ka jogombulu manyien mondo owuog oko ma ondikore ka jogombulu manyien e kinde ma thuolo ni pod biro dhi nyime nyaka giko dwe mar 10. Nelolo TV Cook e skul primary ma Olympic e ward Masara Ng'ombe kar od bura ma Kibra County ma Nairobi, nyinga Chris Owino.